Si nilituma hiyo 3K, nilituma kwa PayPal ya salon. Hizo pizza zilikuja, zililetwa, mtu wa bike alikuja, hakupata but niliambiwa ameachia sister yako. Asubuhi. Hiyo 10K hiyo 10K nilikutumia, hebu check. Ondo umefungwa simu no wonder. Ukatuza. Sawa babes, baadaye nyuse amefika. Bana Cynthia Kadogo kwa bana ukanyala. Hello. Yes my dear customer. Oh my dear. Ilongo Cynthia ni custom. Wi wana paka kabisa to credit. Sinto. Zi usikate. So unakata tamamba, unakata simu mbona? So nikuulize, uli decide ile picha yenye ulinitumia uwezi tuma nyingine yenye imetoka na yenye iko bla juu siwezi hata ni picha mane simbunga apenji picha mane mimi wacho picha mane wenye kingise nini picha likutumia sijui nini ni mano ne picha marna nini ndo na team ne mara ID no lalo ID sita no lalo ID to misane nemo na there team ne lamine so koni kono kanitigi magerega to baby mama na kekitem eri tukara ke girlfriend na to baby mama na apenji kata wife na yini ngerigo Cynthia maningi ko ndalario ni sebedo mana wuni nyathine cha tiweni egini nyucha neni kikalo ke mandasi jwala reyo we akoni sani chik moro biro manyien makiero nyako gi nyathine yeni mondo luongi ni manu baby mama ni jomane wacho ni ani kia kuduonge tabu mano gi nyathi mano tango nikech ngama oro pesa suko ngama bwana atokati sungri ni wacho manangowa anawarana wetije mofuo magitiyo ni jeu eute emomigo nyaka dasisa ni minya kanda we adosini avuyo ni bwana dosini wan gi jatich kwani bwana uonge wasing mazini wan gi jatich madhako wan gi jatich ma chef mani meli matedo nwa jikoni en ngamo timo food and nutritious meli ni kache tishu matedo food and nutritious lelo katinda ngere mbo nyaka pengwa dirego ga piko ani kama na dia fanyo godo ni meli chakare nitie kaka dwara ni meli wunda ni ya ni monda meli mane jatijo Nungudina. Cheng mana kelo battery mana golo nu battery gine. Battery charging. Dong dosi ni nongi sana dia ware ni battery ne. The center. Kadhi atonyo to mili wonda nini tie gimoro kanya na makne suka odwa loko lao to kodwa ni jio nene. Ni ane mama kusuka imako ne suka kingiyo kanyi. Dongo wachi na mewa. Toki kama kuzimako mbele ni. Amako mbele ni but wangai mameyo. Anti sijimuka nini kakamia waka kama. Iwa mingi wangisi gimoro manakati neno yangu angamiyo kamano musachu the pool nande lewa wuga na kae bekni manona wego unyulu bine bwana kanti watch mingeo ingine sachi abianengo meka sana tangamo dich malichi ngamati nini nadwa gocho ne kata wodosi na lakini ngine okanya gocho ne direct nkekinyicho siti kurege dosi ni uono ya olwenyi gichiege kama negi dhigo lo pesa mpesa bana pesa manyicho wana ngani mangani malich kain mabe kata mana higa ni ngano awi ni kare awi okay giyanyere ni ya okay ni giyanyere jomoko wacho ni giyanyo okay friends ga do ngi kama gole ga story mine ka wacho ni ande ni dosi ni nyathine ni wuode ma Dubai cha nocho nowe pesa mangeny koro gilano awinjo mana ka imbe dugo yanyeye kanyo anto kora timba nyaka mijinga manundi tich yang muketi tudukno riambi unge ngama de chulo bwana na video moko ngani nadwa wetich lakini kura para nikiche udosi na nyicho achonea nikitaja donje winter ni ntima kladi mag sama moko kanyo makoro ran kichingeni koro dende mayoyo nyaka ngato nyini kasu yuke sama kono nya winter jibedo matuo yino kenega lo ni majiro wake winter tongo bwana ita at least bani be organize na bwana bia mwenze kata wudio sini bwana anyway wambe ya mwenze to change ine mani chamo kwa mtura kusino chamo kwa mtura ko sana punjira cha mulimo dongene manungisa ni how do you eat this how do you eat itango miedo sini wudio kupiga mondo wabago
Tok dosi na to pudunge nyithindo madongo pod bayo dosi na mabugi. Nama tu retire, onge nyithindo madongo yambo kwa. En gi nyithindo awinjo ni nyithinde tioko. Awinjo ni dagi duogo dala. Wuondo ga ji ni. Ni dosi ni en baba u, ni macha dala u. Baye. To ite lando ni jina. Jasiaya, kanga to nyalo ngeni jasiaya. Ananin mana wundo ji ni. Ya nango. Ni an meloy. Ni okitiga tijot. To chenja na jugi ki ikasima rudhu wogi no maber, rudhu wokombe. Magatango maluoko nyaka. Chomano dong no. Para ni mago koli luongo ni part time to an tija ma main nitiere nyiedho mabende sani nyo yiena na nyalo kawo kata 10 liters. Riambo. Wanda wanyiedho. Anyiedho 120 liters. Gi maziwa mrefu. Maziwa mrefu enango. To mano seng mar pesa mang'eny. Mago ting'e kanyo. To ngantina bayo gi bwana an gi ma friends ga bwana an gi brayo gere voke gere na winjo ni niko na makladi zingine zinatoka majuzi na kuja zinaitwa Louis Vuitton na Gucci men na 50 cents ako hapo. Mano koro sa wakachap dongen ngato mawero baby if you give it to me then I give it to you then I know you want agali busy mano koro ndalo mane 50 cents wero jagope moro nia ni ang'o momiyo namigo vitu into kidwa duoko if you give it to me kata wasepata time gini kia ito dosini kasudi dosini ochanoka wano kwa winji gi wasungu kodonjo kama ji pozie pabe nito lungo kek mane beo kata bela dosina ok nyama kawaida nyocha juke magatango dosini mane kama do changa an kamina pondi dosina madhoga kongo changa okada kongo kare gini nyocha juru ando sina madhubia bana wega okinyal dusi dala ukacha kare gini dosi na chal ni nyocha nomer nyocha nyocha yude kuwuok e room Salem jatijwa ma Salem ni dongi maningisa ni nitie kaka nitie Salem mane maningisa ni nitie kaka nitie Salem no ngea ga design moro okay kata ko ngi an magik ma the past nade ongia nyaka kauno Salem to seche makalo eti ngini room Salem ni buti chike kitchen nikech ene mo chiedo e iye kanyo koro seche ma past buti kitchen kanyo to dongani winjo ne okiwinj na kelo wiya ni an sani an gi allergy okacham ringo mana motedi gi sup nyama choma tachamo koro Celine mwago godo deal because is my girlfriend to friend na koro seche motedi kata gimoro to anotedi na gimachielo odhi organize na gima na reject cha Celine ok girlfriend gi namba ne koro anta anene ga mtana kanyo Jeng manore dala wa manu bilo nyeu gwen mane niwel ang'o miyo na bodo okay ang'o momiyo jatiju mang'ane jatiju cha jiri ngane oja Uganda ang'o kasra Kisumu milikasra Kisumu mang'eny ma mele ok ja Uganda excuse me dong en ng'amotimo nutritious and food and nutritious. Ochalo na mana ndalo mana wuyo ka jo Nigeria naneno ga Nigeria nang'e dala gi ibu kama kata lord mana Lagos ang'eyo yore go te nyaka duka ng'ane mama Emeka kwani ni somo Lagos to ko ai bro cinema no naneno ga nyaka gido sina ana kata kukasuruga bwana ato area kate ejo tich te matie udi nyaka maseche molero itgi go te marito madumri go e nyaka waloya te majopataniso go nyaka jo Uganda manare mapare nyalenga ang'o ato kaka dosina trita to ingo ang'o momiyo anadhega nyaka bayo gi dosina koro ini wacho gigache anando anachime dining gitosina achime dining table kamora achiel ino chiemo ga ndiri kata jikon
wan wachiemo wan nyaka ng'e mami wachiemo tinang'o miyo kamini ndega cha uketni mano season to mar chiemo wambe wachiemo ga chiemo dining but koro kun mabiro ga dining is a brief case koro case more dhi yawo kendo makoro la duong koro ng'ini wan wachamo meals adi adi 6 iriambo magidi cham meals okinyi dong wametho ka en mkati wiro gi jam kata jam kihero ng'ama jam ga tiwire gi peanut butter tiwire gi cheese tiwire gi nitie moro wedhiego mkati kaka mano tong bende nitie moboki nitie mochiel rabolo nitie bathe kanyo watermelon moro matin banen chai motwere wato kadingene sa adek ang'wen kamae abich nyuka moro mobagi timadhe go muogo kata rabuon to Tang'o mameo to wan marang'owa kagimi moko jam kana lanja awinjo madho ga chai lanja wan joma riek makala biro ga le malanja wan by the way wan joma riek pok ang'isi ga ng'isa dosina ng'ama riek mapuonjo university lecturer mano register mano retire wan wachiemo koding kaka buku wacho gokinyi wamadho chai gi tong mineno umu chielo chamogo kuon no karomo sa breakfast wamadho chai gi gima mit gi metho mandas ang'o nduma karomo sa lunch manto nyaka ibede mariek wakulore lunch kalo karomo sa par koro wawinjo radio gi dosina to wachamo njaro karomo sa par gariyo uno kumadho ga chai gi njugu strong tea gi njugu chai wano konya madho gi njugu bwana koro njugu ndanga bwana wiya tin manade koro bwana amed to ken adwa dhi tero mondo to ken daw chak ywage od dosi mondo penyi wuyo ni nani wan mtana jitecha njugu nyaka madems okawuon chamo ga njugu nyaka madems mile madai ga cham njugu hata mtawa kosechiem sapa bebo kungo chamo dina kose chamo dina to chamo sapa chamo ga dina bwana ding'eny madong chencha naluongi ni mondo bine kaka wachamo dina tidage wacho nini date akoni ni same day ye makoro dina nego chona dong oro ni mes please call me areo indong nasingisiga ne kino ka oro please call me mara ng'wen mineno rumo go no ng'eni mano koro ne en chiemo moro ano kadhi nyalo kano ne gigo nikech kadosina to ere kose chiemo to everything clear in mano to wan samoro wanyamo kata niang adier kawuon papa niang to jobet to pilago wachoko tambe amiyo dome kacha man nyaka in diangu chap nyaka nene pok wanyuol to duong wan there wasenyuol macha ok there wa macha diangu macha diangu deda wani diang timango delo macha is just a friend makalo ga kala kanyo to wamuso macha ok diang in wen wapidho diang wan gi diek ne ba boy ni ana kachinja ka ningisa ni we diang kende tawe ni mano ne friend na moro diang radina mano ngisi na we diang kende Kurana pacha thin bwana na bede jakwath koso hata tiyo an grade ana nini ana ka kwayo gi radio mate inti walo ani ngono nyona nyaka radio madhega godo bayo gi dhiang cha tang'o miyo dosi nyoche wacho ne yande ni nyoche ni dwa lal gi wuoch manokowne ni dwa dhi uso in bwana Msache winjo no leo ding'eny bwana by the way what's going on ang madhi mbele donge mane wawacho dosi ni ing'e nayudo ka dhaw gi no dosi ni dwa kayo chiege no dwa kaya dosi ni no mer chowene daf moro kanyo kachani tele ng'ama nyocho wene donge nani boy na cha boy man ja Dubai kama nyocho wa mere maduoga fwenyo ni piny wirore mera kongo bebero mera makna te ba gik mane ne ango duone ga kinyne bwana maduoga bedo piny kama bwana wiya wira abele pinta winyo nyeka wi dong madem piny wirore kama madems kami velo ti nini wacho ni magia tiyo ga go takwino nyulo wetemo gima pok ni iri ambo na chamo velo mshimoro kanyo biro kama dhondawa ni ani Daniel na tiyo ga go acho ni yao wana weri ugi iri ambo
Koro kama kuri dugi wango ko ya. Ano ka koro bana do ukil chako kele ya. Chakireo ni Masai chako uso ya teba bwana. Okay. Ini moro chandi takoni bana yatu ni die ugaji ukiwinji. I remember. Kongo temani kiko. Jina neno kiko kiwiski. Amadho nyaka jin. Mawinjo no pidho ka dosi ni. Ni kazi buko nini yani wapidho jin kisema dho jin. To kule mano pidha kudom gilbis. Gilbis jim. Nijo jimu nego mag jin. Kudom jin. Chakoro loketi mana ikoli lokuri jani. Kama kuli dugi mora go, dugi gizo la dosi na dieta wacho ni bwana kale okome. Na kete real. Kale no kime. Nge bwana we utugo giji bwana kata wambe wabiro bedo dosi. Ndio ngana bia ngise ni ya mkubwa. Kwani mimi nilika yako ni hapana. Na mbona unadai? Na wewe ukikode ndalongeza huyo kijana mzara. Kama kuli dugi mora godo, sa mimi ninatetea nino tanoka ibe ndugo wangu. Maduga wacho na usimchokoze. Manana ka chidosi ni okelo ni sa mchale kabich mutur kama mano otok nige soda maten lakini ni dogi goli naomba ni dai ni nyaka wuotho kitendo wano kwa hizo mitoku go bwana ndo madugu achana kodie yo kanyo bwana kwa chana mboga matate mabor madugu achana mpi tu bwana basi ya machana ngamo nutero basi mabor kamacha jo Dubai to daiga nigi hero gani ambience. Koro ni party mune gotemre dala itere center. Anyaka pizza mana songorano kanyacha mpise chimnyili bana wachamo kidozi na kile bwana. Ili ambo. Sasa ndo kendo kare kima fine bwana. By the way and kine manago party no poda mura ga mura muso. Soda manago party. Bana ndo nangi sina kata soda almost secretary. Amura mdogo. Hapo waiting kikimo kia gele party. Itami mnyaka chimu ni tingo bwana. Dokana dwani paro go meto kigori. Dongena mera ni kamera tu wiyo biligik moko. Koro na adhi kano moko mondo kinya paro gima noti. Koro wadhi kama jo pesa nitiere. Ndege kalo. Ipane mana Raila dhi kanyo? No. Dong Kenya dong kore gigine. Dong Kenya de dao. Ani pa ukinaga news bana tokari ununda okame waketu ginene wana kuna kawan gidi koda maduo wanyaga ga satellite sandisk to bwana kare umbe bana mari unitro cha chien angomo miyo kare dosi ni poda neno ka ya hol bwana kubiro neno mani kanyoro na nene ndo mane kamera de gusiepege magimudi ju nyaka ne chidosi na retire bwana masano sano don rebwa ili ambo Manto bende. Koso dwaro tich. Buka ngino nyasi ya. Onyasi ya fanya koda. Omisi tich bwana ana mane. Ndo magiti ye colleagues ge. Ose retire. Podo sawa ta bana anba wawadhi agonyo rombe.